Kata kamano migao mar omenda to koro yango ni budget mar hik mar omenda mar 2023 nyaka 2024 biro bedo kod rem mar shillings bilion 663.5 ma biro chuno ni kawo hola e pachoka kod e pinje maoko mondo mi opong'e. Jatend migao mar omenda Njuguna Ndung'u mane ochopo e nyim od bura e wikruok mar budget owacho ni Kenya geno budget mar trilion 3.6 e hik omenda machakore dwe mar 7 higani. Jafwambo marwa Chris Owino miyo ler mar wachni. Ka oloso e nyim komiti mar od bura mochung'ne loso budget, jagoro mongirore e migao mar omenda Dr. Ksh663.5B onyiso geno mare ni piny owacho dhi choko osuru maromo trilion 2.8 e hik omwom mar 2023-2024. Projections. Mr. Chairman, underpinned by the ongoing reforms in tax policy and revenue administration, revenue collection, including appropriation in aid, is projected to be 2.8936 trillion, or equivalent to 17.8% of GDP in the fiscal year 2023-24. Dr. Kipto lero ni madhi timore kaluwore kod lokruok mongirore ma piny owacho oseketo bad migao mochung'ne choko osuru e pacho kae KRA. Kuom omenda ma kamano, KRA geno choko osuru ma ijuogo jopiny maromo trilion 2.571 kaachiel gi hola ma ichulo achiel kachiel ne dongruok maromo bilion 325. Global growth is projected to slow down to about 2.8%. And Mr. Chairman, why I'm presenting these figures is actually to show that we are not living in isolation. We are living side by side, influenced by our partners, either in trade or even in other activities. A budget makore lach maromo trilion 3.593 ma idhi somo kod Profesa Njuguna Ndung'u tarik 15 dwe mar 6 higani, omenda ma itiyogo e chudo ma ochuno ma kinde ka kinde en trilion 2.477. Ma en atamalo 15 mar uchumi ma pacho kae e kinde ma chenro mag dongruok to dhi yudo pok mar omenda maromo bilion 689.1. From where we sit, as the people in charge of allocating resources to the country, I think it is in our interest that resources are distributed fairly and equitably across the country. E pok makamano, serikal mag counties dhi yudo omenda maromo bilion 385.4. Kopogore gi mago, counties bende dhi yudo hola maonge nyinyo maromo bilion 44.2. So the figures we'll be giving here are indicative, but there will be very minimal variations. So that somebody may not see once, may see 2 shillings, and in this meeting we said it was 1.95 shillings. Piny owacho mamalo dhi wuok bilion 2.164 ka od bura mamalo kod od bura mar Senate dhi wuok bilion 40.4 e kinde ma bad migao mar doho to dhi wuok kod bilion 22.9. Revenues in fiscal year 2023-24 comprise of ordinary revenues of 2.5712 trillion, equivalent to 15.8% of GDP, and ministerial A&A of 322.5 billion, or 2% of GDP. Kata kamano, piny owacho dhi dong kod fuok mar omenda maromo bilion 663.5. If you do the math there, then you'll see approximately 680 or thereabout. These are approximate figures, which is left as deficit. If you do the math, whatever remains there is what now we call deficit. Again, this may change slightly given the other changes we may end up doing as we progress within the next few days. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.